Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend jotije sirkal Koskei omako chung' ni jotije piny owacho ok bi medo osara machiegni ni nyaka ochumi mar Kenya bed motegno. Kolose romo mokelo kanyakla apisa mag sirkal matwak ewi yore mag duoko piny kwan omenda ma itiyogo e pachoka ne chudo mag osara, Koskei owacho ni osuru ma ichoko e pachoka itiyogo ahinya e chiro uchumi ma ok medo jotich osara. Chris Owino noluwo romono Bomas of Kenya kendo miyowa ler e wachno yo machal kod ma. Gala moro matwak ewi duoko piny omenda ma sirkal tiyogo e chulo jotich mage osara ochakore ayanga e kar romo mar Bomas of Kenya. Kaka yo mar duoko piny omenda makamano nyaka tamalo 35 mar yuto mar piny Kenya, winjruok ewi medo osara jotije mag sirkal nyaka bi nyuano duol mochung' ne ng'iyo osara mag jotij sirkal SRC. Similarly, the unions and also the employees should not agitate for salary increase and sometimes unreasonable allowances without applying and checking the trends and the economic performance of the country. It is foolhardy to ask what is not there. We need to be honest to ourselves and have a conversation. Regrettably, this has not been fully achieved, and several institutions continue to issue guidelines and to negotiate CPAs without adequate involvement and consultation with all the relevant stakeholders. This is a situation that we need to correct with urgency. Jatend jotij sirkal Koskei wacho ni mae dhi tieko ywaruok e kind sirkal kod riwruoge makedo ne ratich jotich ewi rem keto e tim winjruok ma kamago e ndalo mabiro. Nyeri mutahiga higa lei onge mar winjruok ma kamago oseketo gavana Sekinakur Kasumbi kod riwruoge mag lakteche ma owacho ni sieko kod dwaro matek keto e tim. The world has never seen such a CBA because I have been in unionism, and I think that is the most ambitious CBA that we ever had. As long as we continue allowing unions to negotiate and push us into corners during those very opportune times, the country will continue suffering. You need to have a peek into the CBA that the doctors are talking about, and I can tell you it is unaffordable in this country. If we went in that kind of way, we must also justify why a doctor must earn more than a chief officer. A doctor must earn more than a CEC. Discussions is never about we do not need trade unions. The discussion is about when you enter into a collective bargaining agreement, ensure that you have the money to pay. If you sign collective bargaining agreements and you do not have money, you will end up the problem that we currently have. Governors bende dwaro mondo sirkal mamalo otiek chwalo tije duto mane onego chwal ne telo mag gwenge kaachiel gi miyogi omenda moromo. E komachielo, duol mar SRC dwaro mondo sirkal mamalo kod mago mag counties obed kod registra achiel mag jotich kaka yo mar tieko midhiero mag jotich manyawawa. We had a presentation that was talking about having a one payroll for the whole of government, which will help us to be more efficient and to remove any loopholes that we see in our payroll systems today. Koskei bende yango ni jotij sirkal ibiro mana medo osara kaluwore kod chal mar uchumi. Any negotiation for improved salaries, wages and allowances must be cognizant of economic growth projections and trends. We cannot have systems where employers take action on terms and conditions of employment without having a conversation with those charged with revenue generation and collection. Romo makamano idhi loro ayanga chieng' tich ang'wen jumani kod jatend piny William Ruto. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Gavana Masia Simbarati dwaro ni tim nonro ewi gino mowacho ni